Duma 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 mano ng'ato kabisa. Mago mosrego to watieko wach. To wadhi mbele to koro wakawo ng'ama oloyo no. To wa support to chung' to dhi mbele. Ma in yie ni idhi chung' gi ng'ato ang'ata moloyo e debe kanyo. Idhi sire. To donge an ema adhi loyo e debe koso iwinja nade? In yie nade ni idhi loyo e debe? Donge iwacho ni debe koro en maru. To Kaka to un ji koro auchiel. jopiny koro dhi go kura. Koro ka jopiny oyiero ng'at machielo. Ka jopiny bo yiero, jopiny ang'e ni jopiny ng'e ni yiero ga maber. Idhi Gibo siro yiero. ng'ama giyiero. Ma ang'e ni be gidhi yiera. To adhi dhi mbele kanyo. Ineno ka siasa ni dhi nang'o gi wach mar jatend piny Kenya masani. Odhi chung' gi ODM mbele ka in ni jakorna ga wachni. Ang'o madhi timore mbele ka? Higa mar 2027 nikech koro odong' mana matin ne higni ariyo. Trevor odong' matin. Ang'e maber ni ODM dhi siro President William Ruto oyud a second term. Mano ang'eyo. ODM. ODM dhi siro President William Ruto. Jubilee ma bang'e ni Matiang'i dhi kawo juma mabiro kata juma cha be dhi siro President William Ruto for a second term. Matiang'i giri nowacho ni gin gidhi golo ng'atgi kigin. Matiang'i tibiro neno ka ji dhi mbele, obiro maduogo koni kendo obiro siro Ruto mondo oyud a second term. Matiang'i dhi duogo. Odhi Kendo ba dhi duogo. Odhi duogo. Kalonzo. Kalonzo osebedo matek matin to kata gikone aneno nya duogo. To kata kochung' gi Ruto tidhi yombe. Ok ane ka coalition gi cha dhi hold. Nikech Gachagua dwa bedo president, Kalonzo dwa bedo president, Eugene Wamalwa. Eugene Wamalwa dwa bedo president, Mukisa cha to osekawo spokesman, to Martha Karua be nyaka bed president. Ok dhi bedo mayot. To koro jomoko mosebalo sani ni nikech waneno ka nitiere jok moko mawuoyo e ODM kaka moting'o Sifuna, oting'o Babu Owino, oting'o Caleb Amisi, nitiere joma chalo ni gichako line gi giwegi. Giwacho ni maendi koro e telo manyien mabiro. One Kenya Alliance ma dhi mbele ma Sifuna gi nitie no. One Kenya Alliance en aena joma tindo mantie ODM mang'iyo ni ODM onego consult more kendo gin giwacho ni weche miwacho matek gi ging'iyo ni Ruto ok onego odhiye two term. Taneno ka weight margi kata weche ma giwachogo obalo matin gi kaka ODM dwaro. Nikech majority mar jo ODM aneno kochung' gi weche mag William Ruto mondo okaw second term. Trevor, gik makwano ni gieki, onge jatelo mosetimo ne oganda. President Ruto osetimo mang'eny, Muru nokotimonwa, ma Kibaki nokotimonwa, ma Moi nokotimonwa, ma Kenyatta nokotimonwa. Koro miyo kaka community kata kaka oganda, mae jatelo mane wanyalo chungo mondo waduok e telo. To wawach ma, Sifuna gi Babu Owino chung' Nairobi, gin e cosmopolitan counties. Nairobi ka ing'e ni kok iyudo kuch Wakamba gi kuch Jakikuyu to ok inyal loyo governor kata senator. Nairobi kae ema nitie Gen Z kata joma tindo mang'eny matiyo ka. Opogore gi kuch dala ma ji winjo weche mag gweng' kendo ma ji winjo weche mopogore opogore to town be nitie mopogore nikech gwenge nitiere town opogore. Inyalo yudo ka in gi kura mang'eny e gweng' te kata ka oluwi e town. Koro Sifuna gi Babu be gimomiyo giwacho weche mag giwinjo weche ma joma tindo wacho e town ka. Koro an ok asegiga ahinya, awacho mana ni at the right time gibiro neno kuma gibire. To ang'e maber ni Sifuna kaka Secretary General mar ODM to en ng'ama riek, en ng'ama osiepa ma watiyogo. En ng'ama ang'eyo ni biro make the right decision at the right time. Ang'e maber ni en ng'ama dwaro kura mar joma tindo ma joluo, ma jo Abaluya, ma jo Wakamba, ma Okuyu nikech en e cosmopolitan. So I think wang'iye from that view. Also Babu Owino. Apani mano emomiyo they are driven. Lakini Caleb Amisi gi joma tindo maneno go to siasa gi opogore. Gito gia e gwenge ma ok as cosmopolitan as Nairobi. Ginyalo bedo gi tabu matin to I'm sure ni gibiro make decision e giko. Kacha. Professor Sakoro ma wang'o erokamano ahinya kuom sechegi.